Odwake counties. Erokamano Milton. Kamano nyasi mproso kinda kuom report majaber makamano nyako Ramogi wadhi nyime kama yudo ni jopur ma pachoka koro nyalo buonjo tok sirikal kumo kembe mag rego cham Rwako ngano goduma kowuok e pinje ma oko. Jatend piny Kenya William Ruto olero nokang' makama en mano mar geto siro jopur ma pachoka kendo bero yor yuto margi. Andrew Ndego nigi report makama. Bang' bede mudho kuom kinde ma oniang' gikone to ler mienjo ne jopur ngano gi oduma pachoka. Jatend piny William Ruto e kinde romo mane obago gi jotelo mawuok e yot bura ma Narok ma Nyandwat ogolo siem mager ne kembe rego ngano gi oduma ma osebedo ka omo mwandugo e pinje ma oko ni koro en kinde ma nyaka giwuog oko mar siro jopur ma pachoka. Ruto olero ni onge kambi ma ibiro chiwne lesen mar tayo chenro mar nyiewo oduma gi ngano kowuok e pinje ma oko kapok ginyiewo mag jopur ma pachoka. Niliamurisha wale millers na nikawaambia millers, kabla hatujaongea vile mtaagiza ngano kutoka mahali popote, lazima kwanza mnunue ngano ya wakulima. Na nimemwambia hawa leseni ya kupatiwa ile utaagiza kutoka sehemu nyingine ni ile receipt umelipa wakulima wa Kenya kwa kununua mazao yao. So hiyo ndio mpango tuko naye, na tunataka tuhakikishe hiyo kazi itimie kabla hatujatoa leseni yoyote ya kuagiza ngano bale kutoka dunia ingine, mpaka tuwe tumenunua bale na ngano ya wakulima wetu wa Kenya na imeisha. Hapo ndio tutaanza kuagiza kutoka sehemu nyingine. Ruto olero ni sirikal oseketo tenge omenda maromo bilion 4 ma ichano tigo e nyiewo oduma kawuok kuom jopur ma pachoka. Bende omedo chiwo geno ne jopur tok chiwo chik ne duol mar kungo kothe pachoka e ndimano mar NCPB mondo neni oduoko nengo mag tuoyo oduma ne jopur kawuok e shillings 400 nyaka shillings 50 kuom gunia. Sechego bende ojiwo jopur mondo neni ouso oduma e nengo ma oyueyo mar yuayo jonyiepo. Na ndio tumesema dryers yote ya serikali, na tuko na dryers 10 katika sehemu tofauti tofauti miji yetu mkubwa. Hizo dryers itakausha mahindi ya wakulima. Pale tulikuwa tunalipisha karibu shilingi 300-400 kwa gunia moja, nimesema ipunguzwe mpaka shilingi 50 peke yake. Ndio tusaidie wakulima wasiwe wanahangaika kwenda kukausha mahindi barabarani, wanakausha mahindi mahali popote. Kaumedo chiwo geno ne jopur olero ni sirikal oseketo tenge masinde mag kano chak maromo 650 ma igeno chwale kor gwenge duto ma pachoka ka kaunti ma Narok geto yudo masinde 30. Kathoro mar chuogo kambi chak e gwenge go mag Narok en mano mageto siro weche pith gi yuto mag oganda e alworano. Ruto olero ni sirikal oseketo tenge omenda ma ichano tigodo e gero kar loso chak e kaunti no. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba lita ya maziwa inauzwa shilingi 50. Tunaelewana? Kwa mkulima. Ndio tuweze pia kutumia mifugo yetu kusaidiana katika kuweka pesa katika uchumi wa Kenya. Nimeweka pesa milioni 700 ya kujenga KCC ya Narok. Tumepanga milk coolers 650 ya Kenya mzima. Oyango ni sirikal oseketo kenge madhineno ni oganda onyiewo manyiwa e nengo moyueyo ka ochakore higa manyien kipimo gi nengo masani. Mambo ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, ndio wakulima wapate njia ya kupanua kuzalisha chakula katika Kenya. Kwa mwaka uliopita tulinunua fertilizer 6,000-7,000. Mwaka huu nilisema ikuje 3,500, nimeweka pesa ya serikali kupunguza. Nimepunguza tena. Sasa mtanunua hapo Januari 2,500. Andrew Ndego, Ramogi TV.